karango kaachiel kod wach mar tero buge skunde. Koluwore gi wach mar ndiko jopuonj gi wach mar tero buge skunde, kachako gi kar jopuonj, aparo ni mano en gima sirkal nonego bed ni noseikore. TSC nonego bed ni nosetimo assessment mar need junior secondary maging'eyo ni jopuonje dwarore adi, nikech ma en junior secondary ok en mbaka mane wachako go machiegni, en mbaka mosego over a long period of time. Chakre 2017 ka wantiere gi statistics ma is live, koro wasebedo ka wang'eyo ni by the time ma nyithindo gidonje junior secondary to jopuonj madhi dwarore, ka gin nyithindo 1 million to jopuonj madhi dwarore, there is a ratio mar number mar jopuonj to students monego bed ni wan go. Of course ok wanyal bedo ni wanyalo attain that ratio, the required ratio, but TSC nonego bed ni nosendiko jopuonj, but ok anyal chayo TSC nikech gisetimo recruitment moro manyocho jopuonj, sani jopuonj bedo deployed. But gima dawach ni kar jopuonj kanyo en ni jopuonj mane ntiere primary school mane puonjo class 7 gi class 8 pod gintiere, ginyalo take up junior secondary ka gichako sani ka pod deployment mar jopuonj manyien bedo timore on a rolling basis. Koro mar jopuonj matin ma wan gogo, matin ma sirkal osetemo, mabe ok tin ahinya, sirkal osetemo nikech 30,000 is not a small number. Sirkal osetemo moketo jopuonj, ang'e ni pod gibro medo jopuonj kadhi mbele.